pith mar yien nyakwara moge jwang' en gimoro ma onego bedni wamako kendo waumore kaka oganda, nimar yien ni ema kelo koth, yien kelo tipo, kendo yien miyo ibedo kod lwasi makare kamoro amora ma intie. Bende ing'eni ka ja higa achiel inyalo pidho yien achiel kama intie mana ka idongo. Ka isechopo higni 80 inyalo pidho yien 80 mondo chop kanyo e yo machalo nade. Yien makamagi kata ali abich makora turago sani kanie kaunti ma Homa Bay, toki kanyo ntiere yiende mathoth. Akiani nyaka sani ka oluore gi iki isepidho yiende machalo nade, nikech mane nyasi matimore kawuono. Ageno ni dhi pidho yiende maromo 40 ka poroni sechopo 40, ka in 20 pidh 20 mana ka pod intiere kanyo. To sani kono anene pith mar yien e kaunti ma Homa Bay ka intiere arena kanyo, mano e sub county no Ndhiwa, gin mane matimore nyaka sani? Ali abich. Ano Cleopas Oluoch ayudi makare wabira achiel kachiel kwa wuok e skul primar marina mantiere sub county Ndhiwa kaendi mantiere county ma Homa Bay. Mana kaka wacho no endo odiochieng' ma kawuono en chenro mar pidho yien mabende otisi ni plant your age. Tiende ka ipidho yien kaluwore kod iki ma Cleopas kata koponi inga higa 30 to winjore ni odiochieng' ma kawuono ka giwuok e studio tineno ni ipidho yiende 30 kaka achiel kuom chenro mar konyo e rito alwora, ka achiel kuom bende neno ni tamalo 10 ma chike mar piny Kenya dwaro mondo opidho yiende kaendi ochop kare. County ma Homa Bay kaendi Cleopas en achiel kuom counties ma pod ni chien ahinya king'iyo kwan atamalo mag bunge. Ka e kaunti ma Homa Bay mangima kwan atamalo 2.6 ema nitiere kaunti ma Homa Bay kandi, kendo migepe mopogore osebedo katimo maginyalo maneno ni atamalo mag yiende omedore e kaunti ma Homa Bay kaendi mondo wuoge atamalo 2.6 ma osebedo ka odhi nyime. Odiochieng' ma kawuono mana kaka isewacho osebedo ka keto maino eneno ni gwenge ma wantiere bedo kod yiende moromo, kendo odiochieng' ma kawuono Charles Odhiambo ma bende en cluster manager ma kambi mar Royal Media Services en achiel kuom welo mane kaendi ma bende ng'iyo ni chenro mar plant your age ni endi odhi makare, ka imedo jiw jodak mantiere kaunti ma Homa Bay ka kod gwenge mamoko maneno ni gidhi nyime kendo gineno ni gipidho yiende mar konyo e rito alwora, ka achiel kod bende ne kwan atamalo masani koro ni piny mag yiende kaunti ma Homa Bay kaendi ma en mana atamalo 2.6 ochopo odhi malo kado kod chenro mag pidho yiende madhi nyime. Gisani endi migepe mopogore ma bende sani koro oyore nyasi ma kawuono ni endi dhi nyime kod chiwo twak margi ma otelo ne chenro mar pidho yiende ma ng'ata ma oyuoro e nyasi ma kawuono ni endi biro yudo thuolo mar pidho yiende, kendo skul ma wantie ni Marina Primary School kaendi bende biro bedo kod kwand yiende mathoth ma wang' no pidhi bang' ka chenro mar plant your age ni endi obi orumo ayanga kaendi. Ok en mana Arena Primary School ka kende Cleopas, to en ni ng'ata mantie oko ma sani koro neno Ramogi TV en jip ma sani koro igolo mondo ng'ata ne ni okawo chenro mar pith yien ka gimotegno mondo kony e rito alwora, kod bende neno ni mwandu obedo, nikech yien en achiel kuom gigo eko ma bende konyo kelo mwandu ka achiel kod bero yuto mantiere pacho kaendi. Wantie kaendi kendo aneno ka apisas madito ma wuok e piny owacho nyato e migawo mar bunge piny owacho mamalo bende noseyuoro ka ma gin jomoko kuom jogo eko ma biro konyo e jiwo wach mar pith mar yien motisi kawuono ni plant your age. Nitiere jagoro mongirore e migawo mar bunge kod migawo mar bunge piny owacho mamalo mano Chris Kipto, ma en achiel kuom apisas goeko ma otelo e chenro masani koro dhi nyime achiel kachiel e Arena Primary School kaendi, ka achiel kod migepe mamoko bende aneno kaka apisa ma ochune chenro mag bunge e kaunti ma Homa Bay kaendi bende otelo ne apisas mamoko e chenro madhi nyime kaendi, ka achiel kod migawo mar alwora e kaunti kaendi bende nitie kod jogo eko mochung'ne mabiro neno ni chenro ma kawuono tese ne plant your age obiro dhi makare, ka thoro maduong' en ni igeto ni ng'ata ma kata iki romo nade to dwaro ni kang'o gik odhiambo ma kawuono to biro yudo ka onego bed ni kawo thuolo mar pidho yien kaluwore kod higa mari kaka achiel kuom konyo piny Kenya e chopo atamalo 10 mar bunge ma chike ma thuru kandi dwaro. Cleopas pod wago tach kaka nyaka Ramogi TV school primary Marina kaendi mondo wang'e ni to gin gigo eko mage madhi nyime, to ote madung' mane mabiro wuok bang' ka nyasi ma kamano oserumo, kod neno ni joneno mag Ramogi TV bende obedo kod ng'eyo kaluwore kod nyasi madhi nyime kaendi mar plant your age ma bende geto chopo kwanda atamalo 10 mag bunge ma chike ma piny Kenya kaendi dwaro. Cleopas.
Agoni erokamano ahinya Ali Abich kuom wach makamano. Ageno ni kotenore kod kambi mar All Media Services wadhi yudo thuolo bende mar yudo yiende mathoth ka gintiere kanyo alwora mar Nam Lolwe kod alwora mar piny Kenya duto. Atamalo aparcha bende nyaka chope makale. Agoni erokamano Ali Abich ka in e kaunti ma Homa Bay. Ang' aduogo iri bende mondo med kod ng'eyo ni gik mage matimore e kaunti ma Homa Bay, weche manyien mag migago ka gikacha ng'ichwelo kod mano bende mar oimore. Ali Abich ni kanyo, mano wuok kanyo e